Gino mara nyakora mogini ntiere kara rwakini machiegni kende weche manyien mago imore kokalera Mogi TV kamoro moro ma intie nyakora mogi eno dichieng mara 21 dwe mara 4 2024 kama kaka na nyisi ne odichieng ma kawuono ne odichieng ma otendore kod weche manotimore ng'ia Lego Usonga Siaya County kama Jemadar Francis Ogola ma osebedo jatend jolweny mar piny Kenya no ikayanga odhiambo ma kawuono e dala ne manitiere ng'ia Lego Usonga jotelo golo weche mopogore anyuola mare bende wuoyo jopiny bende nitiere kod paro kotenre kod weche manowachi kod moko kuom jotelo ahinya kotenre kod nonro mar ng'iyo ni to ang'o manomiyo ndege manoting'o Jemadar Ogola ne olwar apoya nono magikone to lal kod ngima mare magi to kod mamoko nyakora mogi koting'o nyaka weche mag piola ma osebedo ka chendo kaluwore kod koth mamedo chwe e gwenge mopogore pacho ka wan kod Geyo Radimba otieno ma kawuono mokwongo wayudo ne thund weche. When I got the news that there was a plane crash, it was a very heavy moment for us. Gikone oikie yo makende kendo mar nyadhi mosenindo Jemadar Francis Ogola nyasi ma otime kit jolweny ka jopiny bende okowe oko. And we have also had assassination of leaders from this region. So when such things happen, we are a bit suspicious, not because of anything, but we want to know the truth. There will be no shroud of doubt on what happened to General Ogola. Jotelo medo sundo sirikal onon masira mar ndege manyicho timore ma okelo tho mar jatend jolweny mosenindo Jemadar Francis Ogola ka jatend piny bende ochiwo singo. Gibarnwa pi. Ka gibaronwa pigni wanyalo konyore. Konywa uru wan kodu nwagonu kura. Koth mamedo chwe pacho ka odaro ji mathoth ka mwandu bende okethore ei moko kuom gwenge ei otieno ma piny orugo kawuono. Machini nyakoro mogi yudo weche manyien adimba weche manyien mago imore chakore sani Ramogi TV jaloko mare luongo ni Wilson Ochuka bedo thuolo mar tudore koda mi apachi koluwore kod weche manyien ma wakelo ni otieno ni namba en 3-600 kata bende nyalo luwo kokalo Facebook mar Ramogi TV Kenya kaachiel kod YouTube marwa Ramogi TV Kenya kapok subscribe mondo mi ibed achiel kuom jogo mang'iyo weche manyien achiel kachiel. Bui marwa mar X en @Ramogi TV KE bende nyalo luwo weche gi nyakora Ramogi achiel kachiel kuponi follow ai Facebook page mara George Bati Daddy Cool machiegni nyinga en George Bati. Jolweny jotelo kod jopiny ne oriwore kanyakla gi anyuola mar jatend jolweny mosenindo Jemadar Francis Ogola ma oiko dichieng ma kawuono. Ringre mosenindo ne ochwal gi ndege nyaka paw ndege ma Kisumu kama bang'e to ne okawe achiel kachiel gi nyamburko nyaka kaunti ma Siaya ne ikmare. Jopiny ne chuny gi okotho kendo ne gikowo ringre ma gikone okane kar yweyo mare mogik e yor nyadhi nyasi manota kod jolweny. Mae kaka wami chal mar weche nobedo e wuoth mar Jemadar nyaka karik mare. E wuodhe mogik e piny ka ringre jatend jolweny Jemadar Francis Ogola ne ochope paw ndege ma Kisumu kar sari okinyi ka sanduk manoting'e obo kod bandera mar piny Kenya. Jolweny mayando telo negi bende othal karito jatendgi mangima ne nyocha ong'adore apoya e masira mar ndege tich ang'wen mar juma mokalo. Bang' rwake kod jolweny ringre Ogola ne oketi e nyamburko moyiedhi mabathe kiyo mondo mi ochiw thuolo ne jopiny mane oyuoro iginga apaya mondo gin bende gichiw luor margi mogik ne wuodgi manyocha magoro lal gapoya. Bang' keto ringre ne nyamburko no moyiedhi wuodh Jemadar Ogola mogik e lop piny Luo ne ochakore. Nyamburko no ne owuok e paw ndege ma Kisumu ka orieyo Kisian ka joma ne ochokore gi ngapaya diro wang'gi mondo gine ka iko Ogola dala. E apaya apika 4 mamilo ma otito telo nyamburko mag jolweny maluongore ni komando bende obedo bathe koni gi koni kendo keto diere nyamburko ma oyiedhi ma oting'o ringre Jemadar Ogola. Jopiny mane ni kod apiko bende ne okodeo nengo mauta. Negigolo apikni magi kendo ko Ogola kamoko bende ne ochwoyo bok kaka yor ywago thuon kaluwore kod kit oganda Luo
kamine bende ne fwadho bok e ginga paya. Kilomita manoko wuok e paw ndeke ma Kisumu, nyamburko moting'o ringre Ogola kanyakla kod Makowe dolo kona ka omako apaya morie bondo. Jopiny ochunge ginga paya kendo gigoyo riti ne jamadar. Ndara oywe kendo kata mana bogi mating'o sike ne ochuno mondo lengre matin ka jamadar kalo. Kaluwore kod kwan oganda mani kod siso mar goyo riti ne jamadar, chuno jolweny mondo lor kendo gole ndara jopiny mani kod siso mag goyo riti ne jamadar mondo kik chenro deki. Ng'wech orie kala kendo ringre jamadar donjo e lop kaunti manonyuole, Siaya. Jopiny diro wang'gi kama goyo tiklo bende goyo, to bang'e gidolo kendo gidonjo Ndori. Mana kaka e alwora mar paw ndeke ma Kisumu ne chalo, e chiro ma Ndori bende ma en akerekeke ma koro rieyo kogelo kama ne nyasi timore, jopiny notu kendo chuno mondo jolweny ochak kolor kendo mondo gigol jopiny e ndara ka piny otuk iywago thuon wuon nyota. Bang' gol jopiny manopoto e apaya e chiro Mandori, ringre jamadar nomako apaya mar Seneta Obama ka ringre Molmos Ochimalego. Kendo omolmos nyaka kar nyasi. Ka jolweny mane rite oseikore kod othiwi manyatiende nyange mating'o sanduk. Bathe koni gi koni, jolweny pangore ka girwako jatendgi nyasi mare mogik e piny ka. Jotelo oyuoro ka itimo ne jamadar. Kowuok e lap mar nyasi sikund primar ma Barack Obama, wuodh jamadar Ogola mar dhi e kar yweyo mare mogik ochakore. E dhorangach, jolweny rito jatendgi ka bende buro oikore mar rwako jamadar e piny joka oling' thi. Nyiduonge kod dhombata omako kor lwasi. Bang'e to iketo ringre lowo. Jolweny pangore kendo magina 19 winjore ka igoyo riti mogik ne jatend jolweny kapok anyuola kod jotelo mamoko okawo lowo kendo ole bur ma osepiele jamadar. Ranyisi ni koro odok e lowo. George Bati, Ramogi TV. Anyuola mar mosenindo jamadar Francis Ogola oywage kaka jal mane jahera muluoro Nyasaye kendo konyo ji duto ma okodewo kama giaye. Nyithinda mosenindo Ogola opako wuongi kaka wuoro mane omiyo gichopo lek magi kendo gibedo okang' magintie sani. Kaka Judith Omondi lero, jamadar Ogola oketi kare mar yweyo mogik e dalane Alego e kaunti ma Siaya. Chopo kinde makoro lit dong' e ot. Mama gi nyare opadore gokgi giwegi. Lit mar paro ni adieri lo dong' e lo. Kata mwandu mag piny, kata sunga mag piny. Ringre ma osenindo jamadar Francis Ogola onindo e bur. Onindo maonge sanduku gi otembni marachar kaka ne odwaro. Jaode mama Aileen Ogola imiyo mwandu Ogola mag lweny ma piny Kenya dhi Alego kaka jalweny mane okedo matek. Rapar mane obedgo mag jaode e chunygi kaluwore kod twak magichwalo gin gima odhuro magikwano kaka mula ma jamadar owegigo kuom higni duto magibedo kode kaka wuoro kendo wuowi e anyuola mar jaduong' Ogola. Nyako maduong' kendo achiel kende od Francis Ogola opako wuon mare kaka wuoro mane ohero ode. Lona chieng' koni dongo margi, sombgi kendo bedo ni gin ji manyalo telo e kembe madongo mani oko mar piny Kenya. En nikech wuon mare ne omiyo gi ranyisi makare ne otelo e timo okwacho. He loved his family. Fathers, show up for your family because your presence makes a difference. Even now at my big age, he would still show up for me at the airport. He would show up and take me shopping. He would show up and go bowling with my son and my brother. He would show up and just be very present and loving. He would tell Mom, his wife of 40 years, I love you and I'm so grateful that I get to come home to you. Our children learn by how we show up in this world. And he never needed to tell Joey or I work hard. We saw him do it. Lona bende koni wuon mare ne ochiwo ngimane duto ne rito piny Kenya kod ogandane. Ne okodeo ni ochako gi kanye, ne omedo idho gas mar somo kendo dhi nyaka e pinje maoko mondo yar ng'eyo mare kedo ma otho ka otimo e pachoka. In 2005, he was posted to France. My father does not speak French, or he did not at that point.
He had 6 months to learn a new language from scratch. Do you know the man learnt French so that he doesn't disappoint the government of Kenya, even as a junior officer? Nyithindgi ma osenindo Jamadar Francis bende opuoyo kaka Jamadar ne odongo wuoyi ma jaluor. Ne ohere kod jonyuolne ma ohewo nyithindo mamoko, kendo bang' dongo kite ne okolokore. Hera, tich matek kod ng'uono mane odongogo ne ochwale nyaka e lemo mamalo mar lweny. General was a special child in our family. In fact, our mother really loved him more than us. Who loved prayers and read the Bible severally. General has left a very big gap in our family because he was taking care of our dad, making sure that he gets medication and checkups regularly. Bende nyamin Francis koni ma ogik kuom dwaro adek mane ogola okwano ka ongima en ni mondo tend lweny ma pachoka oter jaode Aileen e yweyo bang' ik mare gino magikwayo mondo mi ochop kare. The third thing he told me, when I die after burial, Jeshi to give Mama Chieng money to go for holiday. So Jeshi, you have work to do. Mama Chieng must go on holiday. 3 things. E higni 61, anyuola ne koni pod ne en gi lek mane osingo timo ne oganda Luo, kama oriwo gero skunde, ute lamo kod chwalo pi, gino ma wuode Joel Rabuku osingo chopo kare. I had an elaborate plan that in the next 2-3 years, all these primary schools you're seeing here to be fully rehabilitated. We had plans to build many more churches. We had plans for everyone to have clean water. You don't have to be a politician to make a difference to your country. Gilete chunygi, giko ne tarik 21 dwe mar Ang'wen, obedo ne gi rapar. Ringre Jamadar Francis Ogola, odokelo. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawasudo ne jolweny ma pacho ka oywago jatendgi mosenindo Jamadar Francis Ogola ma wika yanga odiochieng' ma kawuono eneno mane gitimo Nyakoromogi. Neno ma gitimo e kinde nyasi mar ik mar jatende Lieutenant General Charles Kahariri otimo mos ne anyuola mar Ogola kod oganda makaluo kanyakla ewi masirano. Korka kore Major General John Mogaravai omedo puoyo mosenindo Francis Ogola kuom ne bedo jatelo mani kod chuny kod chia mar telo. Opuoye kaka jal manuwuok oko mar kelo dongruok e sekta mar lweny mathurka. We wish to today, Your Excellency, just convey condolences of the KDF to the wider family of the late General, now that we are in his home area. Please accept our heartfelt condolences, as well as the people of Siaya and the general region of Nyanza, because this was your gallant son that you will be dearly missed. So kindly accept our condolences. General Ogola was a fine airman. Above all, he was a leader, he was a commander, and he was a mentor to all of us in the Kenya Defence Forces. On behalf of all airmen, women, and the entire Kenya Defence Forces, I want to condole with the family and the entire nation. May the Almighty God rest his soul in eternal peace. Jatend piny Kenya William Ruto ne otelo ne jotelo mag sirikal kuyo kanyakla gi familia mar jatend jolweny Jamadar Francis Ogola e kinde ik mare Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Ruto puoyo mosenindo Ogola kaka jago mane ni kod lek maber ne migawo mar jolweny kendo mane osenyiso nyalo mare mar telo ne migawo no e rang'iny mamalo. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua, jotend migepe Musalia Mudavadi, Speaker Moses Wetangula kod jatend migawo mar jolweny Aden Duale gin moko kuom jotelo mano teno Ruto e ik makamano. Singo mar sirikal en neno ni lek mar Ogola ochopo kare mondo neni arita mar jo Kenya kata Kenya obedo mongirore kendo maonge kod ng'ikruok. The next we'll have is for His Excellency, the Deputy President.
followed by that of the Speaker of the National Assembly. He demonstrated in strategy, in word, and in deed that he loved this country, that he wanted the best for Kenya, and he stopped at nothing to make sure that Kenya was safe and every soldier, wherever they were, inside the country and outside the country, was serving to their best of ability. And therefore, as we celebrate his life, many people don't understand the loss that we have incurred as a country. When I got the news that there was a plane crash, it was a very heavy moment for us. And all of us are privileged to have served with him under you. We have come here to condole with the family and the people of this great county of Siaya, and to say thank you to the family and the people of Siaya for giving us a great son to serve with us. The accolades that we have received as they convey condolences from all over the world is testimony to the integrity and professionalism of our defense forces. And we must acknowledge our defense forces have made us proud as a nation and as a region. God bless you all. May Ogola's soul rest in eternal peace. Osuro nyime koromo gi nyasi mar walo kanisa mar St. Thomas ACK Nduru ne odhi nyime mana kaka ne osechan kata doko ni wendo modhiala mosenindo jamadar Francis Ogola lekni mar chopo e nyasi no kongema ne orem mar chopo kare. Nyasi mar walo kanisa no ne ota kod Archbishop mar kanisa jo Anglican Jackson Ole Sapit kod John Mark Haung. Jo kanisa bende no nyiso mor margi kod kuyo e seche mag nyasi no. Jafumbo marwa Walter Nyambaga ne ochopo kanyo kendo koro miyo waler mathoth. Tarik 21 dwe mar Ang'wen kawuono ne en Jumapil mowal ne nyasi mar gwedho kanisa mar St. Thomas ACK Bade Manduro. Nyasi mane okelo kanyakla jo Kristo mar St. Thomas kendo podhe ne weche mag dolo. Gedo mar kanisa mane ochaki dwe mar 8 2023 e Boston mar jamadar Francis Ogola mane ochani dhi bedo wendo modhial mane okonye gedo mar kanisa ni malach kendo chunye wuon to ne dwaro ni mondo obedie kanisa ni kinde mag wale. Bishop mar Maseno Diocese ma Kodia kod Jackson Ole Sapit kawo thuolo mar podho altar maradhai kendo wale ne tije mag dolo. As we thank you for the many blessings give to those who have worshipped here, we pray that all who seek you in this place will find you and become a living temple acceptable to you through Jesus Christ our Lord and Savior. Amen. Ole Sapit luore kanisa kagimanre kod lewni mag dolo kagin kod kondo kokawo thuolo mar kuoyo mo mar hawi mathego kanisa ni kod chilo manyalo miyo bed mogak. Peace of God be in this house. Peace of God be in this house. Sapit ochopo Ogola kendo gwedho kar luoko lwedo mitiyo godo kapok ocham sao kendo gwedho kombe kod gige choko sadaka mamoko moting'o mesni, aduda kod gige kodwol ma jamadar Francis Ogola ne onyiewo ne kanisa. Before his demise, we had planned with him that today was the day we are coming to consecrate, as even the plaque reads, it is still read as if it was to happen the way it happened with him witnessing. But God had other plans, and we decided that we will come to fulfill his wish. Kata kanisa ne ni kod kuyo kamano, negi yumo wer kod nyidonge mag pak kagi yiengo yeke. Kapet makwar bende onang'o lo kendo jadolo yudo thuolo mar yawo tamba mar nyisa ndika mar gedo mar St. Thomas ACK Manduro. The work that has been done here was part of what he committed himself to. A man that
when he put his heart onto something, he would ensure that it is done to its perfect completion. Jadolo mar kanisa mar jolweny Canon Lilei ne osingo ni kanisa mar jolweny biro chiwo sir mag dongruok ne kanisa mar St. Thomas ACK mane weche mag dongruok. But when you do charitable deed, do not let your left hand know what your right hand is doing. That was the general. Jogweng' moyange bende ni kod wach kuome ewi kony mag dongruok kaka kanisa. He was there 31st last month. We were with him. He took the Holy Communion. It was an ordinary church. All of us were there. And my purpose to come here is to give his contribution to the church. Nyamin Jamada Francis Ogola Mama Chieng bende oyoro mondo chowang'e nyasi mane familia omakore kanyakla e gedone. Ogola opo kuom chuny mar chiw emana kaka nyonde to kod jal mane gisomo godo mosedhi rutaya Cyrus Oguna leronwa. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda jamii, anapenda marafiki, alikuwa ni mtu ambaye sio mtu tunasema bahiri. Mtu alikuwa ni mtu ambaye anapenda kupeana, na nakumbuka wakati fulani nilikuwa na mazungumzo naye. Tulikuwa tu wawili tu. Akanielezea, Cyrus ndugu yangu, iwapo umebarikiwa japo hata kama una kidogo, pia jaribu kupeana kwa wengine. Wachore ni tire mon manenie kanisa ni mayudo sir mar omenda mar dwe ka dwe kod jopuonjre manyo yudo sir mag somo. Gikone to barua mayango hie kanisa no e kod obok mage ne opedhe lwet kanisa. Kakoro maduong' to en mana wach dolo emodong'. Jumapil mane ogen ni dhi bedo kod mor gi ilo. Jumapil mane ogen ni wendo modhial dhi bedo jamadar Francis Ogola. Kata kamano mano olwari alwanda kendo jogo mochopo kane ni kod chuny malit. Nyakora Magajwang' wuoth rabora to kendo jogo mokedo ema nyalo chopo. Walter Nyambaga, Ramogi TV e gwenge mag Nduru, County ma Siaya. Erokamano nyako Ramogi, yweyo marwa mokwongo dakika 20 bang' saa 3 mar otieno kamoro amora ma intie. Ma en Ramogi TV odwa kendo bende medo oro na pachi kotende gi weche manyien ma wakelo ni otieno masani. Ndiko na nambari 360 kata bende Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube marwa inyalo subscribe Ramogi TV Kenya bende kata embui mar X @Ramogi TV KE mondo miane pachi. Kang'iyo ka jok mosebedo kandiko na SMS kata ote machuok Jano lo di adier ok chal kata mano Eli from Bondo wacho kamano. Erokamano. Abraham Ogwedhi wuod Kisui Mbita bati aneni malera ahinya piny usiko to ok sikie jamadar Ogola onind kod kwe mano kaluwore kod ote ma chwalo na kanyo. Atimo mos ni Josiah kaachiel kod joluo te beduru gi kwe Nyasaye mong'eyo mano Paul Marando wacho kamano. Erokamano Paul. Oimora ahinya iluongo ni Kibonge wuod Gema Kambare aneni kendo awinji makare General Ogola onind gi kwe. Erokamano. Maka luga japeng achiel ma Bomb Center wacho ni yo makare kata kamano an kodi nyaka giko kina mor gi weche manyien kaka biro e Ramogi TV. I'm watching live from Kisian. Ilunga ni Tony. Erokamano nya Tony wacho kamano ni onena kuwuok Kisian. Kasto may God be with you everywhere. Mano ng'ato lemona. Eli wacho ni jamadar othotho malit mar Nyasaye med miyo familia mare chuny mar ocho kendo chuny mokwe. But Ramogi TV kelo no weche manyien e yo makare adimba kawan e gwenge mag Seme Kaila Kabenge Junction ma en Ojei wuod min wuod Nyamaju wadwa gi iluongo ni Mwalimu Duncan Awor bende gin godo kanyo. Erokamano ka ikete Ramogi TV. Lawi wuoda luongo ni Lawi wuoda Adore entire Rinya on Ramogi TV kendo wacho ne amor kaka nende uchako chenro kinyi nyaka orumo miyo jopiny bedo gi ng'eyo kuom gik ma otimore duto te. Ramogi TV lera woro kuom tho mar jamadar Ogola wuod Luo mano Victor wuod Kondego kawuok Thimlich Ohinga County ma Migori. Wacho ni an bende amor kodu kod weche manyien ma umedo kelo adimba kendo eyo mongirore. Tho mar jamadar an bende atimo ne gimos kendo en gima lit. Kata kamano Ramogi ler sidang e gwenge mag Yala, Siaya koni, Vihiga kod Kakamega County mano George
Oyomba Pat Gweng wacho kamano. Sa Director Dominic Akugo wacho ni may the good General soul rest in eternal peace. It's very sad and painful. Wacho ni made Nyasaye oket chunya Jamedar kamokwe, kendo wacho ni en gima lit ahinya kendo en gima chwoyo chuny. Isama Koranja Jaruwe wacho ni bati ranyisi ma Jamedar onyiso ikne nyiso ni okne ohero ting'ore malo, kendo en jal ma oketo ngimane kendo ne chung mar chiwore ne loko ngima joma ni piny. Karo Serena Nyaboro wacho ni lakini awuoro wuode Jamedar, an mane gima omako dhoga liel kanyo. Bati awinji maler ahinya ma kuyo en kuyo mar oganda Luo Wawito wuoi marandega kendo wuoi mane ochiwore mar loko piny Kenya. Architect Evans Asiyo wacho kamano. Bati ikele mong'ith ayie koduka kokelo weche manyien Ramogi TV. Kevin Omondi wuod Yala wacho ni rio nade awuoro tho, erokamano ahinya wuod Gem Yala. Kasto kabende aneno ka Philip Soja wacho ni awuoro tho makaluo makao mana jotendwa madongo. Nyasaye mondo mi okony oganda wa. Erokamano ahinya mano kaluwore kod Philip Soja wacho kamano. Nyakoromogi kwayo podi medo chwal kaluwore kod weche mano timore e masira mar ndege manolal kod Jamedar Francis Ogola. Kakoro telo mar Azimio dwani mondo sirikal otim nonro matut kotende kod gima diponi ne nyalo kelo tho mar Jamedar Francis Ogola mane ngimane ong'adre machuok e masira mar ndege tarik 18 tich ang'wen mokalo. Kata kamano piny owacho to singo mar timo duto mar neno ni adieri onyenyore e wi tho mar Ogola kanyakla kod apisar mamoko mane ngimagi bende ong'adore e masira mar ndege ma tich ang'wen juma mokalo. Jafwambo mar Eric Owenga Nyakwaramogi ne oyuoro e nyasi mar iko mar Jamedar kata Jamedar Ogola, kendo bende bang' twak kachiel kod kwayo manogol kod telo mar Azimio, kendo sirikal bende onyiso singo margi e wi timo nonro. Omiyo report yo machalo kama. Nyang'oma Kogelo kama ne obagi nyasi mar alam ne ringre mosanindo Jamedar Francis Omondi Ogola, nyasi mabende nonywano riwruok madito mag siasa mapacho ka. Dwaro mar ng'eyo adieri e wi wach mar tho mare bende nokwako lwasi kuom jotelo. I would only like to add, when an accident occurs, it's a security issue. The security concerns which deserve an answer for the nation. And since an inquiry has already been formed, we look forward to a speedy investigations. What Kenyans want, Mr. President, is simply to make it public, because then that will allay all these fears. Kweth mar Azimio ramoni piny owacho nyaka chiw lipot malong'o e wi masira mar ndek jolwenyno. So we are asking for no stones to be left unturned, and let us know the truth of who killed our uncle, General Ogola. He died too soon, and we are a bit shaken by his death. I just hope that this time around, we will, with the investigations which are undergoing, will come to the final conclusion and outcome of how this happened. General Ogola is the first Luo to sit in that position. And that's why, Your Excellency, when members of my community are expressing their concern about the way the end has come, and let us agree, my friends, the end is smelly. The end is smelly. The end is smelly. It's not as clean as the beginning. We would only ask you, Your Excellency, the way you broke the record of appointing him as the Commander-in-Chief, let us get the report about what happened to General Ogola. Wuod mosenindo Jamedar Ogola, Joel Rabuko, nowuok tung' mosuo gi oganda mosebedo kawuoyo e wi tho mar wuongi. Weche mabende nomiyo kweth Azimio okiro ne badgi. Na watu wache kusema hizo maneno zao ati he did this. These guys were friends in State House. Nyinyi hamjai kwenda huko. Mimi mzendo alikuwa ananiambia anapenda president sana. They were good friends.
So your maneno from today, unless you're quoting me, muachane nayo. And I want to ask our uncle, the general's son, not to be impatient with us. It is not because of anything. It is just because once beaten, twice shy. Part and parcel of the team of parliament which was investigating the death of Ouko. And I can tell you it was very sad because the regime at that time managed to convince the family to be very protective and not to allow people to go into details. So young man, please just allow investigators to do their work. I therefore plead with anybody who is here, you must allow Kenyans to mourn their heroes the way they can. Jatend piny William Ruto ne osingo ni onge gino mabiro mono gi nyenyo adieri ewi wach makamano. Ruto wacho ni singo mare en ni neno ni sirikande okobedo gi nek ma oyaye. I know the KDF are as concerned as I am. It is also true that we have lost many Kenyans because of political assassinations. And I made a commitment to the people of Kenya that there will never be, for the avoidance of doubt and without any fear of contradiction, there shall never be again extrajudicial killings or political assassinations. Bang ngima mare ngadre yo mapoya kokale masira ma coach mar kolwa tima Elgeyo Marakwet. Gino makoro diketo sapar mare bogi Kowenga, Ramogi TV, Alego Songa, Siaya County. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects, so ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811 402 hash to get blessed.
Torugi Mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mugejong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesa yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Marichielo to ka mamoko bicho lal kendo poko yudi yie mane giidho bang' yieno mane gidhungore ne olokore kod gena Mabaringo County Mabaringo. Komanda mar obila e County Mabaringo Julius Kiragu koni jogo mane rik ochomo chula ma Kokwa ka giwuok e gweng' ma Salabani noyudore masira makamano. Kiragu lero ni yieno ne oloki kod yamo mapek mane futo e nam kendo kelo masirano. Menyo mar ji pod dhi nyime bang' masirano. Jalup gavana Mabaringo Felix Maiyo ne ochopo e kar masirano marie. Mnaona bahari kwa saizi imechafuka inahinda our effort kuwaokoa. But as you can see already we have a boat from the Coast Guard here. Wanajaribu what they can kuona kwamba tumeokoa wale ambao wako kwa bahari. The biggest challenge we've had today at Lake Baringo is the tides were high and the waters were not clear. So we have the Coast Guards who are working with the rescue missions and here at Lake Baringo so that to ensure that the bodies are retrieved. Governor Mabungoma Kenneth Lusaka oywago wadgi Noah Lusaka ma masira mar ndara ne onego bang' nyamburko mare tumore gi tingni moko ariyo e apaya ma Kamukuywa Chemasis. Yangore ni tingnigo ma ting'o niang' ne onge kod teyni e kinde mag masirano mane otimore kar saa 5 mar otieno ma piny orugodo kawuono. Ka oyango masirano, Gavana Lusaka okoni owadgi ne rik dhi pacho e kinde mane otumore gi tingnigo. E wi mano okoni sirikal mare dhi keto kenge mag neno ni tingni ok oringo e ndara seche mag otieno ma onge kod teyni. Lazima tukue na sheria fulani, sababu hizo matrela zimekuwa zinaendeshwa usiku, hazina mataa, hazina reflector, na imekuwa hatari sana kwa watu wengine ambao wanatumia barabara. Kwa hivyo kama county nafikiria tutakaa tuweze kuona ni hatua gani tutachukua, hata kama ni kuweka masaa ile natakana wasafirishe miwa kama ni vijana, ikifika masaa fulani waweze kusimamishwa hadi asubuhi wakati wanaanza kuona. Familia makwan gi oktine 23 oseyudo midhiero mar pi oula pacho kae. Kaunti ma Nairobi familia makwan gi oktine 6,000 midhiero mar oula bende osejuko. Ka wadhi nyime ni koth manyo ochwe buore Nairobi otieno ma piny orugo kawuono ne oweyo ka piny opong' kod pi ka moko kuom kuonde dak bende pi ne odare ji. Midhiero mar oula kwako koda ka gwenge mag Syokimau kendo kelo midhiero ne jodak e alworano. Luoro bende pod nitie mar oula ka riwruok mar Kenya Red Cross osenyiso jo Kenya mondo bed akicha ne geng'o masiche ma ikelo kod pi oula kaachiel kod koth. It was around 3-4 in the morning when the water levels started coming up. Tukamushwa, tukajaribu kutoa magari, but it was too late. Magari yote yameingia maji. The biggest problem we have is drainage. The road construction that was being done at the back there has blocked the water. Ndio maana tuko na hii maji. Ila harakati mimi nimelala, tulikuwa na mtoto kwa nyumba, mama bibi yangu alikuwa hapa nje, alikuwa anafanya usafi.
In that process nikasikia akaniita, toka nyumba inaanguka. Mimi nikatoka kwa kitanda, kabeba mtoto wangu, nikamweka kando, tukatoka nje tukatoroka. Mimi nilikuja tu asubuhi, nikakuta nyumba imeangukiwa. Bahati mzuri siku kuwepo. Kama ningelikuwepo sasa saa hii ningelikuwa maiti. Wale ambao wanaishi pembezoni mwa mto wanafaa kujitahadharisha ya kwamba kipindi cha mvua kinapofika, ikiwa huko kabisa pembezoni mwa mto, inafaa uanze kujiondoa mapema. So some of these things inafanyika ni sisi wenyewe we are the ones who are causing some of these things to happen. So for me as the governor of Machakos, and I'm here, I would really like to tell my people, not even in Machakos alone, to move away from the rivers. Koth madhi nyime gi chwe kor gwenge mapacho ka medo daro familia mathoth kar chung'ur bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Ka okinyi ma kawuono familia moingo 100 lokesen ma Central Karachuonyo ne oulo daro kendo riwore gi jowetegi mamoko masane jote kambi bang' kane pio oulo sedarogi. Jogo ma odak e kuonde ma oula thoro dare ji bende imedo kwa mondo yie omany kuonde ma ginyalo resore ma kik girit oula manyalo kelo negi masira kaluwore kod koth ma pod chwe thurka. Jafwambo marwa ma Homa Bay Alia Beach miyo ler mathoth ewi wachno. Koth mane ochiwo otieno ma pidogo kawuono ne omedo kelo pek ne jodak mawuok Central Karachuonyo mane pio oula omwomore madonje mieregi. Familia go ne ochuno mondo res kod yiedhi e utegi masani koro pio olworo ma oketo diere kaluwore kod koth mapek mane ochwe alworano. Ka jogo mane oresi miechgi okinyi ma kawuono ne oter Simbi Dispensary kama koro gi jote ka kwand jogo masani koro jote kambino ingo 300 bang' oula darogi e miechgi. Pio setemo ka chandowa kabisa gweng' mar Kugembo wan mana Simbi kata sani pio pong' moni golo mana gi yiedhi, moni golo mana gi ngai, onge kaka gibi, onge kaka gitim. Wasaye ukendo wakwayo gi Roho ma Nyasaye ni konywa uru wan kodu nwagonu kura. Lep wadhi chambwa mane wan go matin bendo dhi kaka watimre onge an chiliel oda bomukore konywa uru waonge rieko mwanyalo gedogo. Oganda go makoro medo dhungore kambino bende sani odong' nono ka mwandugi mag udi kod jambgi bende pio oula mane omonjogi e mieregi ne oyweyo ma odhigo ka thoth utegi mag dak bende pio oula oseruombo piny. Wan gi chandruok mar pi to wakwa sirikal gibarnwa pi. Ka gibaronwa pigni to wanyalo konyore nikech kata bed mana ni ne gimiwa chiemo to chiemo wabro chamo sano to rumo. Ka sirikal oyie gibarnwa pigcha ka donjo nam nikech sani gwendwa dhi dhoko rombe odhi diek odhi onge kaka wakonyore. Mattress gi ni mag ji odhi te onge kaka gini mine nindo supiechegi odhi te onge gimoro amora puothe odhi te. E kambi kama koro ge jote ni luro nitie ni tuoche mikelo kod alwora ma ochido gi mago ma ikelo kod ng'ich nyalo monjogi ahinya to nyithindo matindo masani koro ge jotgi e kambino ka dwaro nitie mondo sirikal komakore kod migepe mamoko ochwal ne familia go eko kony. Puothego mwakonyorego puothego gimoro amora mwalowa Kugembo ka e sama wan godo ni kata nyithindo dhi yaw skul waonge gimoro amora ma nyithindo nyalo dok godo skul nikech geno wate nokethore piny mwalo ka. Wan gi nyithindo matinde kamp ka tuoche ntiere wachandre kodgi sani ni kata kaka giyudi yedhe jomadongo be tuo goyo to gi ng'ich. Kaka Homa Bay sani sub county mar Karachuonyo North jowa oseinyore gwenge mag Bala, Simbi, Kugembo ka wadhi nyaka Osodo gi Kobuya. E kinde ni ntiere jowa mose wuok modhi nyaka kambi gidakie kembe kaka Simbi Dispensary, Osodo Primary, Kobuya Primary kendo gidwaro gik mopogore opogore machalo kaka chiemo, gik mamoko mopogore gi chiemo machalo kaka ongede, mattress, gige tedo maginyalo konyore godo e kambi. Kumachielo bende kaunti ma Meru familia maromo 50 mane pio wolo dare miechgi e gweng' ma Kianjai e Kachud bura ma Tigania West ne oyudo kony ma opogore kowuok kuom riwruok mar Kenya Red Cross. Today we are here in Tigania West supporting households that have been displaced by the ongoing rainfall. We received a call from the community with support of the ACC that the area has been greatly affected, and indeed when we came to do our assessment we realized that that was the fact. We identified a total of 50 households that were totally displaced. Wakiona dalili ya mvua, wakiona kuna mahaba yanaendelea kuwakabili, tunawaomba waweze kuondoka na kuhama waendelee mahali ambao ni salama. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
koro mogi wasuro ne riwruok mar lakteche mar KMPDU ywak ne sirikal okoikore kata pok oikore mar twak kodgi kata odoko ne gin giwegi to gisechiwore mar lalruok mar tieko ng'anyo. Gimedo ni gin kod geno ni romo margi ma gidhi timo sani gi sirikal dhi kelo winjruok madhi miyo gidog e tich machiegni. Romo ma osebedo katimore e kind riwruogno kod sirikal ok osenyuolo olemo moro amora kaka ywak ne chalo ni apisas mag piny owacho ok ochiwore mar keto winjruok gi lakteche kata bang' doho golo chik mondo mano timre. Initially, we wanted that by the time we were ending strike, we have these doctors already employed. We didn't want this process, so those are some of the things. Yes. And also, even the basic salary areas, we wanted the instant, but now they'll offer they'll offer paying in installments. So because we are looking at aspect of compromising, that's the thing. That's what I was saying. We have not saying everything now. We can compromise and have a timelines of implementation of some of these things, but with clear-cut plan. We hope these conciliations will bring something. Because I know that there's somebody here watching this evening, hoping that this strike can end soon, so they can go and get that surgery that they've been waiting for. So that's what I hope, that even as we go this evening to meet the governors and the other government officials, they'll be coming with that kind of similar tone, a tone of bringing and bridging the gap. Jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala osingo ne jokanyo mag UDA ni yiero mar jotend duond burano idhi tim e yo maratiro kendo mana jogo ma oganda yiero ema biro bedo jotelo. Malala mane wuoyo e kaunti ma Migori owacho ni onge ng'ata ma idhi mitelo e duond burano mar UDA ka ok oyiere kod jokanyo mag UDA. Ojiwo mine kod ojende bende mondo bi owuog oko kendo lar lemo mag telo e duond bura mar UDA kinde yiero magichano. Kamachielo Malala okwayo oganda Luo kod Luya mondo ti machiegni kod tend Kenya Kwanza mondo giyud dongruok mathoth mawuok e sirikal. Kutoka tarehe 26 tutakuwa na uchaguzi kwa kaunti zetu. Tukifika mwezi wa August tutakuwa na uchaguzi hapa Migori. Hatutaki wale viongozi ambao wanajiweka katika viti. Chama cha UDA kinasisitiza kabla uwe kiongozi ni lazima uchaguliwe na wananchi wa hapa chini. Sio mambo ya kuchaguliwa ati kama wewe ni rafiki wa party leader, wewe ndio unakuwa official na unapewa tikiti direct. So mimi nahimiza vijana wa Migori, mujitokeze. Nahimiza wamama wa Migori, mujitokeze kabisa, muwanie hizi viti. Na tumesema chairman akiwa mwanaume, vice chair ni lazima awe mwanamke. Erokamano nyakoro mogi kuom ketera mogi TV wakawiyo machielo kaneno kama kuom ote madonjo ka Omolo wuode nyakuyo kandira Asembo god Bondo wacho ni George Ramogi lerdi god Bondo wakae kendo waneno mos gi min ot iluongo ni Abito Nyaseme ne gisea kopo mar general lakini late to late ndi wacho kamano. Erokamano Hilary kod Odiko kaya onger Ramogi ler. Erokamano aneno chenro malera nya George Mark Collins. Erokamano Collins. Wacho ni Kenya joga magombo mana Nyasaye mondo ban piny mano iluongo ni Sipinyara Wadu Landi Matope area. Okay. Ng'eyo ni Kenya ko joge tudonge moko bindo dak e pinje mag libamba koro ko ban piny to koro ng'eno ban piny te nyaka joma piny poko jogo. Gimalit nje madarogola osenindo lit Nyasaye mondo ket chunye kama kare. Steve Oko kawuok Ndhiwa ema wacho kamano. Yimore Nyabati Ramogi neno maler sana gwenge maga Wayaga Kaboch Ndhiwa Maenja Yalo wuod Kube Kojwang. Erokamano. An bende an kod Ramogi TV neno maler ahinya Mwalimu Ken Peters Nganyi head teacher Luore Primary School Nyang'oma. Erokamano japuonj kuom yiero Ramogi TV kendo kete kaka achiel kuom kuonde mayude weche manyien mong'ith manigi adieri kendo matimore kolos gi nyalo mamalo ahinya. Father Peter Ojwang Orono bende wacho ni amora ahinya kod kaka weche manyien choponwa antiere city ma Kisumo ka lit ndi kalure kod kaka jamadar otho. Bati awuoro masira mar ndege kendo rachna nolal kod wuon nyota Francis Ogola. Erokamano ahinya in bende manluongo ni Vin
M-Pesa. Jarosoja wacho ni lo joko galo timna mos ahinya ne jirende na mawuok Alego pap nyadiel joma wuok e gwenge mag ng'iya kuom tho mar Jamadar Ogola. Mano kaka joko galo watimo mos ahinya kendo wacho ni wamor kawuono nikech wachako wagoyo mashemeji mago dhi bire weche tuke jaro mana bang' seche manok kende. Omiyo giki ne ni to wena mondo mi akaw yo madundo kaduogo ka kod weche mag tuke. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tu naonanga kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia Maisa, nitumie 50 bob. Anaweza nizania mama nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob. Ananitumia nacheza hivyo. Ilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Dial *487*3# to get this song. Nyakwa Ramogi bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro ngajo ng'ato ak mar rameny piny. Chik by chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny. Tuntie kunde moko bende japiny mano golo lo los go kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach Dendo Nombija Tai, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bai.
to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mogi Ajong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Machini kendo nyakora Mogi kaka nasingo nini kawo dugo to wan gi weche mag tuke. Koro donjo weche mag tuke. Gol mar jatugo Austin Odhiambo konyo klab mar Gor Mahia loyo klab mar AFC Leopards gol 1-0 e tuke mag Mashemeji Derby manobagi alap Manyayo National Stadium Nairobi. Loch mar Kogalo omiyo gi geno mar kawo kombe nyadi 21 ka nyaka sani gimako thuolo mokwongo gi points 57. Jaribu contain pressure. Najua kuwa hapa sikuwapanga na wanasema tutaishi kupambana tena siku zijazo, lakini msimu huu wametupiga nyumbani. Kawa Sudani team mar Zitek Sparks otieko listi mar timbe boro donje news finals mag tuke mag FKF Women's Cup banglo team mar Kisiwa Starlets gonde aboro kuom nono e lap Masudi Stadium. Zitek Sparks oyudo gonde mapiyo kokalo kuom jatugo Bavalen Adika gi Chaviha Sheril manoloyo dakika mar 13 gi 32 kaluore. Sparks nomedo gol mar adek kokalo kuom jatugo Bavalen Adika kapok Frindos Abdalla medo gol mar 4. Loyo gonde no dhi nyime bang' Otieno Violet medo ne team mar Sparks gonde 2. Ana Arusi kaachiel kod Odiana Christabel notieko loyo gonde ne Sparks. Wanakuja tena Beverlyn anarudishiwa, wanajichanganya hapa hivi. Beverlyn na mpira tena Beverlyn, Beverlyn namna gani? Beverlyn funga bao hapa. Beverlyn ya kwanza, wanapata goli la kwanza hapa Zitek. Beverlyn kuanzisha shambulizi lakini hawana idadi ya wachezaji, wanakosa ule mpira. Makosa yanafanyika hapa hivi, namna wanaingia tena. Huyu ni Beverlyn, ametoka mlinzi Bekota, anaondosha hapa hivi. Beverlyn anajaza mpira ndani, wapi? Kichwa kinaunganika, Mona Lisa anaondosha, bado hatari iko, anaondosha, hatari, pata bao la pili hapa. Tumefanya preparation mzuri katikati ya wiki na tumekuwa na mpaka test match at least hii level, ndio nikakuwa na hiyo nilipata hiyo njia poa ya kuangalia hii team vile iko. So kwa friendly tulijaribu kuwaka na vitu fulani ambazo nilikuja nikaongea na wasichana wangu na nikawaambia to stick to our philosophy ambao to me leo imewaka vizuri sana, manake mimi utoka na Bulls. Perhaps after we beat Viga Queens, we went back and sat back. We were hoping that this might be a lighter team, but perhaps there were a few lapses here and there that maybe next time we are going to look at them and be able to do something about them, and next time it won't be the 8-0, but we hope the next time it will be something better.
Agora mogi ko dhi nyime ni Victor Kipchirchir gi Emily Chepkemboi nobedo joloch bang eng'we mag Eldoret City Marathon bang kata mano bagi e boma ma Eldoret Town okinyi ma kawuono. Kipchirchir noloyo ng'we mar adek bang tieko thuolo mokwongo tok ringo kuom seche 2 gi dakika 12 gi nyiriri 50. Felix Mutai notieko thuolo mar 2 ka Evans Kipruto notieko thuolo mar 3. E kidieny mar Wakeni Chepkemoi notieko e thuolo mokwongo bang ringo kuom seche 2 dakika 30 gi nyiriri 14. Akeno Martha gi Joan Chepkosgei notieko thuolo mar 2 gi 3 kalore. I trained well because I was to participate in Paris, but in Paris that is last 2 weeks, but I will not manage because of visa failed. So I come here because I'm prepared. Siku ya leo race ilikuwa sawa. Nilikuwa na injury lakini nilifika 33 kilometers. Hapo sasa ndio nikajua ndaweza win leo tena mara ya 3. Eng'we ma Makweni Perez Jep Chirchir owe rekod mar ng'we kinda nyiri 45 bang tieko e thuolo mokwongo eng'we mag London Marathon. Jep Chirchir ma jahigni 30 otieko mbele Tiggs Assefa mawuok e piny mar Ethiopia